Isolation, that word isolation, gimomin eneni ibedo kando. Koro wawacho ni ka in gi athung'a to you avoid riwori gi jomoko. To unlike gima watimo ga chon man wa set an institution aside kasto idhi kete ji kasto that area bedo protected cha. Machacha to ok tim ga gi influenza. But I advise manaji ni ka in gi flu to ibedo mabor, itemo bedo mabor, ibedo kendi, mondo joma moko kik game. To nikech awacho bende ni gamo corona yot moloyo gamo influenza, enie. Koro miyo en ok wadhi set institutions ni diter ni koro ndeke kanyo ni Influenza A Isolation Center. Mano ok timga. But word kama keching'e ni influenza be nyalo bedo complicated. Seche mobedo complicated, idhi ketu e ward yoru, ok nyal riwi gi jatuo mabende kata nigi diabetes, mabende kata nigi heart complications, ok nyal riwi e same ward, Koro ibro bedo isolated. Koro in short, that special isolation thing, quarantine moro ban wawacho ga COVID cha tok tim, but ki tuo tim yo wuodu yoru mabende nyalo luongo ni isolation. Okay? Yes. Aya, penj mar ariyo wacho ni to kano yudo vaccine mar COVID bendo nyalo konyi e yudo influenza A, influenza A H3N2 ni, ka chako ni jogi kata mana corona, kani yudo vaccine kata corona. In fact,